But gimiyowa gi. Kendo support ahinya ahinya kaka gige raboyunga gin gik ma Amerika nitie kaka goyowa e jek. En ang'o ma Amerika dwaro from Kenya? An gima ang'e ni Amerika osebedo ka dwaro Kenya, from Kenya en namba achiel en relationship maber. Yani winjruok miluongo ni gi jo Kiswahili waluongo ni itifaki. Ma winjruok maber manyalo kelo gima iluongo uhusiano wa kimataifa, winjruok mar pinje mopogore opogore. At the same time, King'iyo pinje kaka sama Kenya, owacho ni Kenya nodonjo e weche mag ni, ni, ni gidhi manyo weche mag ndara. Adier adier Jeff, kata in dalani, kata odi, ing'e ni ka in gi siling 100,000 kata siling 10,000 to nyaka i balance ni to adwa gedo koso adwa chiemo. Ing'eyo, Ameri China nobiro odonjo e gima iluongo ni capital investment. To America odonjo e gima iluongo sustainable development. Ing'e ni sustainable development en ong'iyo ni to ere kaka wadongore pile pile kwadhi. Ta China kobiro to obedo gi capital development. Tiende ni ikawo pesa tikete gigo eko migero madhi konyo e yor yudo ohala mopogore opogore. While samoro ok inyal survive sama igedo. Kata in ok inyal kawo pesa ma in go tigedo go kionge gi pesa midago. Inyalo kawo kata 3,000 ichul rent timed survive molo kapok iyudo pesa michudogo. Koro China ka nodonjo to nokawo jo pesa mang'eny oketo e ndara. Gini iyudo ka jo China ng'eny. Nderni te migero Kenya ka 90% igero gi jo China. Chon ne ka China pok obiro niyudo ka ne wan gi ginene jo, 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 jo Israel ema ne gedo to niyudo ni ne gibedo komigi tich gi sirikal mar Kenya. To sama jo China nobiro ne gige, koro gigero nderni mag Kenya gi pesa ma gimiyowa loan gi jogi ma jojela ma gikelo ma gitiyo Kenya ka. Most of the people ma supervise gedo mag ndara mag Kenya gin ng'eny gi jok ma tiende human resource mar China gikelo Kenya ka to gichulo pesa kochul tichulo kadok China. Nyiso ni onge benefit maduong' ma gimiyo Kenya. Tiyudo ni ka uh, pre, tem, lakini kata kamano William Ruto pod ok odagi tiyo kodgi. Owacho ni mano be important, wakel matin wayud joger ndara to joma miyowa sustainable development Bwakel matin emomiyo ka last time nyocha odhi China obedo ndalo ang'wen, sani ochomo America bobedo e ndalo ang'wen, obiro dhi katikati ka, obiro dhi Italy and Spain gini bochako obedo e ndalo moko adek mondo mi Kenya oyudre. Emomiyo an awacho ni President Nyasaye omiyo mariek mong'e kaka onyalo balance gik moko. Kenya ka be koduoge to odiyo jo Kenya gosuru matin mondo wabed go wabed wabed gi kaka wanyalo wanyalo konyore. To oko kocha bomanye koni gi koni. Nyiso ni ng'ama very organize kendo ng'e kaka omanyo kodgi. Wach mar diyo ji gosuru ni biyiego nikech koro mano. Adagi, adagi To nikech donge nyaka wabed self reliant. Nyaka wabed self reliant. Self-reliant. Dak bed ni